Riwruok mar Rocky Africa Foundation komakore gi crossover basketball ambassadors ma en riwruok mar kanise nobago tuke mag okapu e kar dak ma kawangware mar kedo gi weche mag njore e kind oganda. Tukego mane obagi odiochieng' manyoro e alap skul primar ma Gatina e kar dak ma kawangware noyo jotugo matindo maromo 120. Tukego ne ok obagi mana ne siro tuke kende ka bende ne oti kodgi mar golo rawere timbe mag maundu. Nyaka ne riwruok mar crossover basketball ambassadors chakre e higa mar 2023, rawere maromo kata mohewo 185 osendikore mar yudo tiegruok e tuke mag okapu ka ageta margi en neno ni tukego dhi nyime kendo gipuonjo nyithindo matindo. You know, most ladies out there have gone out morally, they are not okay. Yeah, but here we are being taught how to be polite, to be kind, to be great, to do good things, to go the right way. Yeah, we're being taught every day and being reminded. The major thing that I would say that we are targeting is behavior change. Behavior change in terms of good behavior change, for that matter. Because the neighborhood is so full of vices. Even if you walk around, you see a lot of people, adults, drunkards, people just abusing drugs in the open.